kata kaka in bende iwuon jalony weche mag uchumi kod weche mag osuru. KRA en authority. Nitiere paro ni ndalo kino obed service. Mondo mi jopiny onene e yo mopogore, olos kido mare e yo makare. Iwuon luoro moro osedonjo e kinde jopiny kod KRA, maponono kata ka sirkal med tax base ni ok ochop ne ji te. Nitie kinde mane gindiko ojende mang'eny ahinya KRA mane di ofisi yudi kata kitimo ole ni laptop buko mipenyi ni KRA pin ni kanye kionge go ero gin mana kuomi inyandiki kanyo manyien kata maki itimo ala ka ok ter weche mag usuru gigi duto kama gintiere karka medruok ni en setup nikech en setup mar en revenue target mar gi moidho kod atamalo 0.3 e kinde ma iko omenda marumo ni pok gichopo kata kare singo kata target mar gi mano mingi ochal nade kata ka dipo ni budget mar trillion 4.2 nitie wa buogie batin ni budget mar trillion 4 Kenya nyalo choko makal higa ka higa wanyalo choko pesa no mwakal anyalo paro ndalo mane wachoko bilion 1 koidho koyombo budget ndalo Nyachae mheshimiwa majino go tenga ni Kenya majo World Bank beno luorowa magi biro ka gikuyo neto ere gi mwanyalo timo kodu nekech to kora neno ka uchoko moromo trillion 4 nyalore to nitie buche mago yieyo ma pesa ok donj godo monego donji to mago gin buche ma ok ni jikia ging'eyo VAT kama level maintie ok onego beniti onego beno ingo kanyo port gimiluongo ni customs duty and exercise bende onego beni donjo moingo kanyo kaka jokwan mamoko golo tiende ni kawa weyo mago no ok ni tiende ni kawa weyo mago wa alimie kama chielo jomonego beni golo osuru e Kenya ka gen million 13 mago joma registered to kwan nyiso wani million 8 kende koriw nyaka gi joma chulo pesa mar msara 8 kende ema golo pesa miluongo no osuru kori ng'eni million 8 gi emideyo higa ka higa tidei e yorni kendo chak idei yo machielo to dhiang' kata kinyiedho chopo kama koro kitemo nyiedhe to ang'o mawuokie remo kata chutre to gima wuok onge correct onyalo guye aduwa to emomiyo nyaka wabed honest to each other wawacha diera ne wan wawegi ni ka okochopo kama wan gi jotelo manyalo chung kendo nyono piny mawacho niya ka oyudi kod mibadhi to gimoro ni inosiepna kata inowadwa onge onego chop kama kamano to nyalore ok ni ok nyalre nyalore kori neno kuonde ma pesa nego wuogie to pesa ok wuog moromo en nikech wambeko piny kendo wamiye yot to joma kawe nitie kochopo kar budget ma osiepe ka gi wuoye yes mano en adiera kendo kata sirikal joma ng'eny osewuoyo ratiro ok ni en gima ibadho ni watimo plan kata gik midhi ng'iew higa ni to wakoni kuom gik midhi ng'iew gieki magi nderni midwa losi to magi gik midwa oko to wamedo chuth
gik ma wadhi kawo to wamedogi ei budget kanyo. Makoro chieng' moro auditor kaka an kadhi ang'iyo takoni onge wache nowacho ni gini dhi kawo siling 10 to ong'iewe gi siling 10 to ok onego bed ni 10 onego bed ni 5. Koro gik mawuoye gin ariyo. Pesni monego choki ma ok choki kendo